Nairobi. E kaunti ma Garissa, sirikand kaunti ma Garissa ochiwo kalapapla auchiel mabiro konyo e tero otese mag penj mag KCSE e gwenge ma osebedo gi achiedh nade mar pi oula bang' koth mapek kama osebedo ka chwe e gwengego. Komishona mar kaunti ma Garissa, John Otieno, wacho ni thoth apeyni nigi kethruok kendo nyamburko ok nyal kale e yo mayot. Komachielo, arita mapek oketi ahinya to e gwenge mane monj onene kaka Liboi, Dadaab, Hulgo kod Fafi. Kwan mag jopuonjre 35,51 moriwo skunde mag piny owacho kod mag ji giwegi timo penj e kaunti ma Garissa. Heavy rains pounding this region. We've had floods, we've had roads cut off. Communication has become a challenge in this region because the areas of Mandera, we have had heavy rains. We have had heavy rains in Wajir and Garissa. But I want to thank the National Examination Council and the government for providing choppers. We have 6 choppers in this region that are on standby and are delivering exams in areas that are inaccessible because of the rains and also because of insecurity. So with the choppers, we are assured that the examination materials will reach the examination centers without any hitch.